Jokedo ne ratiro mag nyithindo manyiri ahinya to ma itero nyangu e kaunti ma Garissa koro dwaro mondo mi tend kaunti no kal chik mathiro timbe marocho ratich oganda giloso e kinde limbe mane gitimo e boma ma Garissa kama ne gichiwie puonj ne oganda duto e weche ma otenore kod rocho ratich oganda ahinya to joma mine. Twak ma kamano kata kamano thoth jodongo ok noyuoro gino makoro kelo chich ni kamoro pok girwako paro ma kamano. Our ancestors, nini, wazee wetu wa zamani walikuwa wanafanya, lakini ukiangalia nyuma na ukiangalia saa hii, wasichana wengi waliumia kwa sababu ya ukeketaji. Kuna fistula, hii mambo ya mama kukatika choo na mkojo inakuwa pamoja. Wakati wa kuolewa wanapita shida, wakati wa kujifungua wanapita shida, na wakizeeka bado shida iko. Ile kitu ambayo tungependa kueleza jamii yetu ya kwamba sheria ya Kenya ishatungwa, ya Garissa County ndio tunaomba ma MCAs yetu policy ya County Assembly ikifika ipitishwe kwamba FGM, mwenye kutenda hiyo kitendo apate adhabu ya kutosha, kwa sababu hii imekuwa mila duni ambao watu wanakataa kuacha. Garissa County, it's among the counties in Garissa that is really affected by FGM. Kama leo tulikuwa pale soko ya ng'ombe, wanaume kidogo watupige 'cause they're so accustomed to the FGM and they're very adamant on it. Lakini kuna mabadiliko yenye imefanyika. Kuna wasichana wenye wanapinga hii ukeketaji ya wanawake.